Mag Ikruok chamo muma mar jatend Kenya moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua notimore alap makasarani odiochieng' mar ariyo kawuono. Jolweny notimo ikruok margi ka komiti matayo nyasi no bende ne pango kaka ji biro bet e nyasi ma tarik 13 dwe ma wantiere ni. Odiochieng'no ma en tich ariyo mabiro ne oyangi kaka chieng' yweyo mondo mi ochiw thuolo ne ji mabiro yuoro e nyasi no. Nyasi no oyaw ne jo Kenya duto kendo kanyo ema Ruto biro yudo thuolo mar chako tich ayanga kaka jatend Kenya mar abich. We want this event to be flawless. We want this event to send the right message to Kenyans that we are ready to work. And so far, we've walked around with the senior officials here, and we are very happy with what we've seen. We are a team from the former Deputy President's office, and I've been working with him, and so far so good. We have made a few changes to ensure that there's proper flow of traffic and proper flow of the VIPs that will be coming here.